kuruhusiwa, na mimi naomba wazazi wao vijana ya kwamba mkae na vijana wenu kwa nyumba. Skunde aboro mantiere kar chungo od bura ma North Mugirango e kaunti ma Nyamira oyudo kony kowuok e omenda mag siro skunde ma gibiro tiyogo e bero kit somo. Skunde mag primar 7 kod mar sekondar 1 ema ne oyudo sirgi mar omenda maromo $8.9 million. Jaod bura ma kanyo Joash Nyamoka ne oyuore chenrono mar pogo omendago e skund primar ma Kiamatonga, kama ne osingo ni obiro medo omenda mibiro tigo e bero alwora mag skunde. Bende jokanyo nokawo thuolono mar chiwo kwayogi mondo medgi omenda mar chwalo tije ne jopiny. Expect kuanzia the national government to provide services. Yule ambaye tulimchagua ambaye anaitwa Rais William Ruto ni lazima afanyie wananchi wa Kenya kazi, kwa sababu tulimpa mamlaka. Hiyo ni heshima, na nataka nitoe ahadi hapa ya kwamba ni lazima tutekeleze kazi. Na kujanga hapa baraza wananiambia Matongo location. So kindly nimesukuma mpaka saizi I think iko Nairobi. So kinisaidia huko hii Matongo location itoke, at least nipate chief hapa, kwa sababu niko na assistant chief. Chief ako Nyamusi division. So kwa ando lapa ni ngumu.